Pende kata idina ni aseka godo la inda dek. Seriously? Pari kitimo mano? Wami pesa malere 20,000 Kenya shillings. Magi jomone go beniti monade kwa wacha diera. Kwa wacha diera. Kikwa wondri gini. Ikeche gini oyudo waka ang. Mwalimu Adienge. Mia pachi wodu yoma. Retired but not tired. Doctor yuko wapi yoga inalela oh Magi jomone go beniti monade lwar na ticket achiegni aka ma wach motieko magi jomofuo koso magi jomarieka ifano digi line de gi idine ni Andrew Tao Kotino miauru line adeka miauru line pra seriously matenya nyakaja achunge lovyo je wodu mchaka na tabu Seche mi pondo nano Kwanza iti magi sanduku Topoda erongima Ose kongi kanyo kathi kaleme warwak Monoko na pacha ginkanyo Iloto nate mokana notofuo Usiep na maero gichunya Kaliti manade yura meri Lorna ticket kawagoye You are worthy Turuna udati Ethiopia Kilimu yomina josi Unja udati Ethiopia Kofogo ya on Mali Umani kata chumari Tiosket na kusone lite magera Kate mugula wagnone gane wachini Ine mali na keni Siwana lala wundi yokera Hello, Nyajimo. Machiegni. Majono umanya kwa lanya kana aero. Hivi nade aero? Aero vima ber. Hey. Ere kaka jogi menyalo lon mangendi gi live mangendi yawa. Ma kuma scam jogo nego tuwe. Onego tuwegi ma koning. Okay, asante sana. Musimu mogika Owacho ni wechini machiko neita Mwach naka kineno kakipare Hello Yes Oya, Achoma fine, nini chio nade? Achoma barongo university Mwenye kwa rumatengo, chal kodi nade? Kenyu maber penyu manich koth nogowa. Koth to wuon chiemo koth to ber. To koro. Rupa matemo register line moko kare tiko era ni okanyam tiyo gi line mobile file. Koro ingene ka wad men dogo to wata problem kan ga Safaricom. Okay, ni Safaricom. Okolung ni Safaricom. Wabeduru clear. Eri mane. Ini kembe mopogore mag tudruok. Koro inguru. Magi jo marieke Kenya ka magi jo mune di matimo. Gini ko kasi ono gin intention mar chudo gini. Gioge gin intention mar chudo iyude. So magi jo tuo, magi ke teketi group mar jo tuo de kabisa. Koro gin tiko kata to gimono tiko tigi. Mani gimanyalo wa. Asante sana. Kagin giflo. Kenya Jakiranda wachni wachiango Mwalimu Adienge dong jo pache wachni wachiango mo achara wodrangwe bika gold wonde wachni yo Evelina Gwenge
Nyaro bino nyar teltela. Idi na de jaru mwalimu. Imoso dero woje puon, dero tika. Dero joso kono mo. Ose, deri tieno. Hello. Simu mogik chota, iwacho nakacha ni wach pod nika. Hello? Ma agri. Machiegni agri? Awacho ni ya. Hey. onge ng'ama nyalo miyi loan gi ng'ato achiel loan mang'eny kamano. Yes. Koro matiende ni Gen-Z temo ga nyisowa. Tich onge Kenya ka koro gitemo ga mana yawo wang' sirikal mondo gimiwa tich. Ano kanene kosa ma jogo otimo kanyo ogol gi kanyo mara moja. Magi mana ote ma Gen-Z oro ne sirikal. Mago mana ote la gitemo ga bajon tich onge mondo miwa tich. Ero kamano Ruth Agri kawo kienga. Iwacho ni jogi gol mara moja. Mara moja. Ramogi Radio Ramogi. It feels good to upgrade. Mine ote Mikel Onoko Safaricom nyakwara Mugejuang feels good to upgrade. Angati moreka gimati moreka ni Safaricom celebrating ni pirario gangwen nyaka ni gibed pachoka seche magi celebrating ni pirario gangwen gidwa ni mondo mi upgrade. Ereka ki upgrade gidwa ni mondo mi yud ka kinyalo stream ka kinyalo yudo weche mag entertainment nyithindo nitiere dala ka kinyalo tiyo kati work from home ka kinyalo loko ohala ka kinyalo timo business mana ki upgrade. Ereka ki upgrade ikaw sibi kati dio sulwe angwen no ngasa sulwe angwen no ngasa kata star 400 hash kati bro yudo ote kata gik monego benitimo kati dhie my Safaricom app kati doje duka mar Safaricom mantiere machiegni kodi mondo mi iyud ka kinyalo upgrade. Ere gimo mi ober ki upgrade nyakwara Mugejuang sani thothne jitiyo kata ji work from home tiyo ni ka internet kata wifi ni slow onyalo njawi kabisa omiyo upgrade idiyo star 400 hash kaito ibro yudo ber makende. Feels good to upgrade. 25% discount kaponono ni andi chulo silingi 20,000 sani ibro chulo 15,000 Kenya shillings kende kai si upgrade or na ote ni si upgrade line namar WhatsApp eno na biriario no chiko chika biriabirio or nago kanyo mondo mi subscription mara upgrade maintiere godo gi okinyi majaberni omiyo adwani mondo mi wachapni upgrade nikech it feels good to upgrade. Feels good, huh? Feels good to upgrade. Dakika boru. Mondo mi romsari wadi bedo kod twak. Chikiti twak maka uono, okay? Bila wino mako witi wodi kama ngindi. Isani koro chopo vizwa mar koro weche. Pinga pinyu wase aneno umi wa karbedo. Utieko chopo singo jo kanisa tao kila pesa. Agoch ni koro longe asoro pesi wa wije duondi ni yude kono mane ramia ticket wa mia vocha wa mia ticket mia vocha jiamini tu jiamini siri ni kujiamini. Tembo wodi nyakakan amozi ukeo jaga tinga manya kwarkagwa inyo tupe fato mino buru maramogo semo kalakru konga ya pachtengo piri buru ikolum kanyoja wawazo tadia penja witi wodi joma wego si plano tino mina geo lakini milion 449 gido jeri bipani ka pesa nol nyaka wakaja ole goto nyugo kacha milion 449 ole kata sito pamba ai Bobo we winya kuru nyaro bondo pando weche kume wecho bobo kore gimangani paro to fwenyo betek owino kapimo esa maji goyo maru wondo jigi anyise ujo madonge pinga majo pinjo yero
ni mondo res pinyu wek bedo wuon mar dwaro pesa. Pesa go onge jogi wacha mar ng'ada ora. Ninya jimo magi jomok tiegi ma ote mar ng'a Fred Oganga. Ninya jimo magi jomok tiegi gini magi nyalo tiego jo Kenya e yor yuto. Seriously? Seriously? Yedi kaka simbe gidonja ni bende nena kakuparo. Fred Oganga. Para bana busy bende fugo fize ninde udi. Momenti no deg kero jema no ganda matos. Kata mana chiegi udeg pogo tanda kapa mitonge. Wecho beri dwari mit maro tanda kelo jemo pile. Pinja jokale jomasayo dagi nigi no tote. Ne ticket sarachaka 20,000 giticha dek majaber kasario podi. Donge nyalo konyi? Pesa masafi cleaner. Joka jwango wakwa ndugu nyenti wala redana. Kiesi utempo jokanda majo peso ngeo. Jomukete mbele ugisiose majo pine no lembo chus. Pesa rumo kongi jogi yeyo mando miya kotongwesh. Koro kapano kapenji hui maja subagegi. Opara miluone edo chiko kanye yor luang nirach. Chiko gacho dek lingo tura pinjo kabimbe. Wana fat kich mama yidoro mi use pinje. Amolo mwatiane no ngamalita inyo konyo pingima. Amolo nyange ubi nyocho nywelo nyenge moninde koyo. Golo nyango koyo gimateke pincha lo nego simba. Ngeti zonana ya mchala budo mokwango peko. Jehova wakwayo ni melu konyo penyi borogana giji. Nyezo ngamabera inyo zambikoro lembo. Wangjao udeki loko toke kakwendo sechek. Nakungo kanga kuto kakelo sanda marikonyo pinje. Manadio Misiani Gishira Jazz Banda Radio Ramogi Feels Good to Upgrader ABC Upgrader Safaricom celebrate 24 years Give me discount 25% Manaki Upgrader Star 400 hash Kata doje duka Safaricom Kata mai Safaricom hapa Luarnagogi Sariono, dakika Riono, Luarnagogi dakika Riono nyakora mugejonga 2 minutes aka 2 minutes aloro 20,000 100 mpesa paybill number 525241 account Ramogi kabisa Ojon kanzila Mano ben musieb na Kawono tok tim Nyasaye
Timi timo kawuono tok tim Nyasaye. Inge maler gima onego beni timo. Ande tim Nyasaye. Mano ok tim maber, mano kwa Nyasaye. Tapenji. Mani gik mitimo nyorure. Kamano mana ng'eyo. Jogi, ji manyalo romo 10, gi register lines manyalo romo 123,000, gi kaw pesa kundi mopogore manyalo romo 449 million. Kamano. In kami bide kaka Manuel. Gi chunyi maiye. Nyisi nangu kuom jogi. Abro ng'e diriyo mokwongo. Age gibido acho. Yesu dida ng'e didi. Mokwongo. Ok en gima kare. Very good. Chik mapacho. Lakini mar ariyo. Kendo gino mar ariyo. Gibet piny ma gibedo kod paro giriek. Radio Ramogi Karchu Weche manyien kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Jodak e gwenge ma Nyang'ande ward ma West Asembo nyabago ng'anyo ka gidhiro mayudo chenro makare kowuok kuom piny owacho e kaunti ma Siaya. Giyango ni oseket gitenge kendo jwangi ka gin kod chiche kod wang' apaya maricho kunyalo nyaka medruok mag weche mag nok mar arita kwe makoro gidwaro mondo mi piny owacho e kaunti ma Siaya kaachiel kod jotelo mag yiero to kod kweth mopogore weche mag telo odonjre kendo konygi. Lipot motimore kod mano Jojamulo biro kelnwa kanyo koro saa 3 mar otieno. Joriemb loche boma Marongo ochungo ng'anyo margi mane gichano bago odiochieng' kawuono ka gikwedo piny owacho e kaunti no e wi gima giwacho ni oserocho chenro mag kamoting'o sandogi ka bende sande michwalnegi kod apisas mag kaunti. Gisebedo ka giywago rach mar chal mar kuonde mag itiyo kaachiel kod sondo misundo gine weche mag chulo moko mena idwaro kod counties makone gidwaro mondo mi ging'any ka gikwedo piny owacho e kaunti no. Kata kamano gichungo ng'anyo margi. Jojuma bimiwa lipot motimore kod mano koro saa 3 mar okinyi. To kod manen speaker mokwongo edubure kaunti ma Bay Samuel Uchilo okone jodongo mag Luo Council of Elders otegre gi weche mag siasa kendo keto maino margi tije manyalo konyo reso piny Luo. Okone jodongo Luo winjore bede kayalo weche mag kwe kod bende riwo oganda Luo ka gipuonjo tieng' masani weche mag Luo ma ok gidonjore weche mag siasa. Main tok jodongo ne ng'ur ni nyoko migi thuolo mar loso e kinde nyasi manyo bagi mar nerwako jakom maduong' bura mar ODM Gladys Wanga gi kodira mokalo. Mane mokele giko mar miweche manyene yo machok. Watudre koro saa 3 ne magi to kod mamoko kaka gituche kor gwenge. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelne gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange. Sabunde wa nigi kit rangi mopogore opogore. Kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Oseyangore ni e pacho kae familia mathoth tiyo kod pesa mang'eny e thiedho tuoche mago mamako kor kaluwore kod tiyo gi jiko magolo iro. Jiko makama oseyangi ni e chakruok mag thoe buora higa ka higa e pacho ka. Kaka yor noindo mar loko kit tedo, tiyo kod jiko ma oberie e yo kende mar bedo gi adieri e ler mar aluora mari mitedoe, yudo ngima maber kendo konyo joma mine mago matedo reso kinde kaachiel koda pesa. Neng'eyo mathoth e wi jiko manyasani mober iye mabiro konyi rito ngimani kaachiel koda saa. Tudri kodwa e chenro mar wang'o nyango wuok tich nyaka tich 5 chakre saa 4 nyaka saa 7 mondo ing'e mathoth. Oteni okelni kod migawo mar teko kod josir mamoko. Be in japith mar jamni mapachoka? Migawo mar pith gi pur kwai mondo chiw pek mikale monego bedni loso mondo kel ber e sekta mar pith gi pur e aluora ni. Ikwai mondo imiya apisas mag migawo mar pith gi pur yot e kinde ma gilimo aluora ma intie. The choma was lit, but you feel like inahitaji more seasoning. Una feel bado haijagonga ile sports. Una feel like it needs more company. More friends can take it from lit to fire.
unaona ni kama inahitaji more ugali, more kachumbari. Most importantly, you just want more choma. That thirst for more is what makes us Kenyan. With a cold Pepsi in hand, hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Ma en Radio Ramogi en radio motele piny luo, en radio mami puonj makare madongo ganda, en radio mami weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi kai kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni chuny boma kane piny ngima, kama idore onda mo 107.1 FM Kisumu, 107.6 Nakuru, 95.4 Siaya, 98.4 ka Mombasa, waidore onda mo 99.2. Na singo nini wadhi bedo kod wende studio, wendo wa osechope studio moro kode mokalo nikech ong'eri to sa abo thuolo mondo mi omoswa onyiswa ne nyinge nga gimo mi entiere studio de chieng' maka uono mondo mwadhi nyime kokwa ketho kinde kata matin machiegni erokamano. Niluonga ni Dr. Victor Yamo, atiyo gi organization miluongo ni GOHA, Global One Health Advocacy Affairs. To kawuono biro wacho matin on the livestock master plan. Yeah. Erokamano ahinya. Seche miwacho ni livestock master plan, moro nyalo pimonwa ni livestock master plan en ang'o? To kapok wadonje master plan, wadonja ni e weche mag livestock. Mondo mi oganda ong'e ni kwa wacho master plan mar livestock. Livestock ni mondi en ang'o? To wanyalo yude kuonde magi wabet kode nang'o koka wadonje master plan. Livestock to en mana jamni mwa pidhoga. Nyalo bet dhiang', nyalo bet diel, rombo, gweno, gimoro amora mwa tiyogo mondo wayud chiemo. Emwaluongo ni livestock. Wadonje master plan? Master plan to en gimwa loso, serikal ma both national gi county loso. Wadwa ng'eyo ni jamni gi gin adi Kenya kae, to gin kure. Nikech kanwa timo census 2019, kiparo maber nokwa kwano gi. To seche moko koko kwan gi to bet matek mondo atim planning maber. Nikech kwadwa timo planning maber nyaka wang'e ni jamni gi ni kure, to ipidho gi nadi, to performance gi chalo nadi, tang'o ma wanyalo timo mondo wa ensure ni performance ni odhi malo. Nikech gima wadwaro en ni mkulima mwan gocha katiyo gi jamni gi to nyalo yudo ring'o kata chak kata tong' maber kendo mang'eny mondo yud pesa. Nikech ing'e ni gi biashara ni watime nikech wadwa loso pesa. Mane gima wang'iye livestock master plan ema serikal ng'iyo sani. Census mokalo iwachonwa ni ne okokwana livestock nokokwana jamni. To sani to kodwa ni mondo mung'e ni wantiere kod jamni adi to gintiere kune. Ma udwa timo nang'o? Ubong'e nade ni gintiere kama kuom ranyisi kaka kata Siaya, wadhi e gwenge Maiye kata Masiaya kata Lego kucho. Udhi time nang'o? Process ni dhi tim nang'o? Process ni nosechake. Ntie counties moko manwa setimo process ni. Counties moko auchiel, mano Garissa, Marsabit, Trans Nzoia, Busia, Bungoma, Siaya bende. Koro process ni mano ne trial ni gimilo wacho ni pilot. Watemo mondo wang'e ka wanyalo time maber. To process ni watimo gi jo livestock officers. E county ka county ntie ji ma iluongo ni livestock extension officers kata livestock production officers kata daktari moko matiyoga. Koro jogo biro dala. To gi penji penjo moko kaka tuche iparo seche mwan gi manotimo census jine biro ot to penji nun ji adi utiyo tich mane un gi gini kata miloso report mar census. Koro mane mwadwa timo to this time wadwa ng'iyo ni in gi gwen adi kata en rombe adi kata en dhok mage gin aina mane sani pidho gi nadi tungni mane miingo ineno ni ka serikal address to nyalo konyi mondo performance mari odhi malo. Koro mani bo tim for the 41 counties ma pod otim kan auchiel no setim ibo tim November gi December jibo biro
Gima ber nikech ing'eni seche moko ji moko nyalo bedo imposters, ipenjo gi identification, gibo bedo gi identification kaka tu mane jok mane timo census nego. Koro identification okosepenjo gi to gibo penji swali. Nitie questions ma system ose miyogi. To ka gipenji to mano data mwa collect. Kaeto between January ibo tim gima luongo ga ni cleaning, waluoko data cha nikech seche moko nitie repetition, seche moko nitie kumano makosa matin. Koro mano kosetim to by June wabo bet gi process mwase analyze data cha kaka tu mar humans, mar census mwatimo madhano. Dongina noga ni tiko time kono time August seche moko maybe 1 year 6 months nyaka data cha wangi maber mwa analyze maber kwase analyze tigolo report no ema kori luongo ni livestock master plan. To ken jamni kende mwakwano mokuongo nwang'iyo infrastructure gik moko ka kumi timoga slaughter kuma wayang'e dhok cha e dala gi towns go. Wang'iyo kantie kuma inyalo kane chak cold chain cha. Koro mago gik wang'iyo kantie ji manyalo uso or miyowa inputs nikech ni performance mar jamni ng'iyore gi inputs gik mwamiye gi ji mantie manyalo miyowa information mondo wakonyre gi wa improve on our performance. Mago gik mwang'iyo nikech master plan ok en two numbers and also ng'iyo ni ji adi man kanyo matiyo tijni. Sani kidhi counties moko iyudo ni daktari moko monego tije thiedho dherni onge. Kidhi some counties iyudo ni kata ji matimo extensions mapuonjo wakulima mandalago onge. Koro mano e part of the master plan en ng'iyo ni ji adi mantie infrastructure gik ma wadwaro ma ogeno ni onego bed kanyo nyaka bed. Kwaseyudo mano gi namba mag jamni mantie to koro inyalo los plan maber ma wanyalo tiyogo mondo wayud pesa from development partners, pesa from organizations mag NGO gi mondo wa lift the performance mag farmers. Iwacho kata ni ibro penjo daher mondo mi oganda obed kod idea ni gin kidienje mag penjo ma idhi penjgi. In gi gwen adi? Intere kod dhok adi? Intere kod rombe adi mag chak kod weche makamago? Weche mag infrastructure bende wacho ni ibro ng'i kendo ibro penji. Weche mag identification tende ni yangruok mag jogo mag livestock officers gi bende ubro keto makare. Ngekno moko kuom penjo gi mana kaka senge ko matin kae to kara identification kan kech wantiere kod imposters mang'eny kaka wacho. Ibro bedo nade kod adiera ni to en ng'at ma opodhi ma ofisa mar adier to to ja black. Koro kara identification kachako gi identification kaka tu matimo census madhano. Jogo nigi ID card moa ka serikal. Sani geni ji ma manage process ni gin jo Ministry of State Department of Livestock. Kaeto gi county livestock officers. Kidhi county ntie gi department ma livestock. Mano mokuongo. Mar ariyo jogo bo bet gi kaber to jogo bo wuotho gi jo nyumba kumi kata chiefs mane gweng monge maji ong'eyo. Oko gibiro ka gipoi ni ng'ato biro to wacho ni ane part of livestock master plan to tija kawuono adwa ng'eyo 1 2 3 4 5 nyaka gibi gi jo nyumba kumi mondo gibed easily identifiable. Kato in terms of penjo to ok ng'eny ahinya to bende gi ng'eny nikech beyond mar penjo ni gi gwen adi rombe adi kamano nyaka penj ni itiyo ki ng'iyo kaka ipidho gi ga itiyo ga gi mradi mane ipidho gi nadi nikech gima wadwa ng'iyo en sani performance nini ka nikech management nini kae to kwa dwa improve performance ni en ang'o monego wapuonji kose ang'o monego watim nikech seche moko en chiemo marach seche moko en management nitie gik moko wang'eyo maber monego puonjwa seche moko en mazingira mwadake cha ok ber nitie gik moko mamis king'iyo kaka gwen mwapidho
mamanyo kendi gishaka mago gik monego wang'iyo kata kumigolo ga resources gik moko ka yedhe michiedho go gwen gi ka gituo information ka jamni go mako tuoche idhiga kure mondo iyud information ng'ama konyi en ja private en ja serikal information kidwang'eyo wach kaka inyalo pidho gigi maber idhiga kure ng'ama mimiyo maarifa no un gi group moro minyalo konyu ken pesa markets uso ga chiemo gi kure nikech one of the things mwadwa timo en ensure ni ka performance mar mkulima ni ber to wanyalo yudo ne market maber chiro maber monyalo tere gigene gi nikech part of the process en ni chiemo seche moko waloso maber to kuma usgi etamowa mane the other thing ka to wang'iyo kendo markets ni en ang'o manyalo kelo tungni seche moko kin Siaya kocha gi Busia tiwinjo ni tonga Uganda en ang'o mwanyalo timo mondo ensure ni jok man yo kono nyalo improve performance mondo gik ma Uganda go ok hinyigi nikech ni bei ni chepin but one boy nyalo reduce cost of production mage gik mwapenjo mondo seche makoro wa develop the whole master plan by June next year wabiro gi plan manyalo konyo wa mondo wa raise performance mondo mkulima bendo yudie market maber to bende performance ne kaka mkulima bende dhi malo ilero nwago maber mokalo nyakwara Mogejwang' mane twako mano ewendo wa weche mag pith kachiel weche mag pith mag jamni wa injo kacha ni en livestock master plan en plan mabende daktari onyiso ni nosechako to dhi nyime to sani koka owuok oko ayanga mondo mitime yo makare omiyo ka jogo biro to ang'o mu expect kowuok kuom oganda kata kowuok kuom jopiny seche ma useoro livestock officers gi wuotho gi jo nyumba 10 kod jima kamago society udwani otimang'o wan kaka oganda udwani mondo miwatimang'o ka jogi obiro gima dwaro ahinya en ni umiwa the correct information ingeni seche moko kwa timo ga survey gi to iwinjo ka mkulima tamo pimo pachwa ni jogi ko biro to mae gima gidwaro mae the correct answer gini onge correct answer kidwano wakonyi to miwa the situation kaka insani nikech kwa sayudo kaka insani kwa nyalo loso program makonyi gi gwen kata makonyi gi jamni gi mondo improve kimiyo wa the wrong information of course gima bubiro is at the end of the day ibo yudo ni gima wa recommend ni mwanyalo loso mondo konyi go ok bikonyi because it ok obibet gima ni kare ok enadiera man the main one miwa information makare kakitiyo sani kantie tungni moro mano bende en very important kantie gimo machandi kata tungni moro e process mai in go sani we mondo wang'e kiki pand gik moko nikech wacho ni jogi bo neno ne okatim maber tungni go modwano wang'e mondo wakonyi mondo dhi to the next level improve kamintiere sani yena mondo mi wayude ote wadhi nyime bang' dakika matin seche ma wayudo ote nyakwara Mogejwang' in bende adwani donje twagni nikech gini omulo wa nikech oken dhok kende dhocha kende gin nyaka dhoring'o mago miyang'o gibed rombe gibed diek gina jamni kaka daktari owacho no nyaka gwen tok mago kende nyaka kamiyude yath seche ma gwendi kata jamni tuo mago duto te kikisudi bende wichkuot matindo tindo makute malak kod mafuyo kaka olwenda, thormoni, ochunglo, oting'o tieng' e kin mamoko koting'o nyaka suna mi wich bar. Duoko makare sani koro oseyudore. Sani koro Raid It oseduogo e chiro gi mbi mapek mabiro konyi e nego suna, omboto, olwenda, ochunglo, luang'ni e kin kute duto te malak kod mafuyo mondo iyud kwe e odi. Obiro kod 180 ml kod 300 ml mabechgi sani olwar. Kuom mathoth be koda an oguyo olo tembe. Anyisi kaka inyalo loyo tembe mag kutegi kitiyo kod Raid It e mos gi tiche. Wuok tich nyaka tich abich. Rembesha maisha oduogo kendo jo Kenya mathoth bedo joloch. Hello. Rafael? Yes. Dinade? Adi maber. Sang'eny ma iluongo ni Milton Ochieng Jaka Black Jakisumo Karateng. Milton. Rafael? Ituo wadi nyiero mani, Rabi Nyasaye para. Nyasaye upari. In kanye Rafael? I'm Homa Bay County. In Homa Bay County. Koro Rafael? Ing'e gimomiyo agochoni?
Aneno gimoro ka Jaka Black. Ineno pesa di? Agombo ni nyisa ni neno pesa di, Rafael. Aneno 40,000. 40,000. Be in gi jo skul, Rafael, koso in nisetieko puonjo nyithindo? An gi skul mochanore. Koro ing'eyo pesa gi ka Nyasaye omiyi, ka nitie fees monego ichul kata next term kata Januar, tichula achula chuth. Apakuru. Erokamano ahinya. In benyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew voucher mar $100 e mpesa paybill number 525241 kar account nigi Ramogi. Opodho kod BCLSS number 0096. Jogo matie bo higni 18 ok oyienegi donjo e tugoni. Wadau, sani nitiere math makende maber mamiyi teko e kinde ma intiere tijeni mopogore opogore. Sama iwinjo ka teko dok piny, to ka ing'iyo sama ni e lweti tineno ka sa podi, iwinjo ka jatelo nyisi ni dhi kaw muya matin. Bas, mano e saa mar medo teko kitiyo gi math mar Predator Mango Energy Drink. Onyien, omit, kendo medi teko manyien mar dhi nyime kod tich. Tudri kodwa e chenro mar wang'o nyango kod mos gi tich, wuok tich nyaka tich abich mondo iwinj mathoth kotenore kod math mar Predator Mango Energy Drink. Predator, rule your kingdom. Be in japith mar jamni mapachoka? Migao mar pith gi pur kwayi mondo ichiw pek mikale monego bed ni loso mondo kel ber e sekta mar pith gi pur e alworani. Ikwayi mondo imi apisas mag migao mar pith gi pur yot e kinde ma gilimo alwora ma intie. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Tich matek ema kelo keo. Kata kamano, tich matek dwaro teko. Math mamedi teko e yo makare en mana math mar Steam Energy Drink mokelni kod kambi noendo mar Kenafric Beverages and Bottling Limited. Sani koro obiro ni kidenja ariyo magin Steam Original kod Steam Power. Olose kod magnesium gi vitamin C maneno kanyo ni yudo ber makende e dendi e kinde duto te. Mondo ing'e mathoth, kete mana e chenro mar wang'o nyango pile ka pile kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ma Ramogi Radio. Kaionge gi jamni nyakora Ramogi Ajwang', iwinjo ka daktari wacho kacha ni watiyo kod jamni e yore mopogore opogore, yore mag chiemo, yore mag pesa. Pani an bende adwa ni mondo miye pesa moro ka idhi nyiewo go jamni. Inyalo nyiewo rombe, inyalo nyiewo dieka, inyalo nyiewo nyiroye, inyalo nyiewo nyiroye. Adwa ni seche ma jo livestock wuotho tin bende yudie gi mari moro. Omiyo seche ma daktari nitiere kani to miya ticket ka 100 kete pesa paybill number 525241 kar account ndiko ni Ramogi. Adwa ni ami nyiroye koso diek koso rombe ma ibro yiero. Daktari untere kod plan mane tok usetimo gigi duto te ma uwuothe gwenge counties ma ung'eyo ka gik moko duto te mudwa ng'eyo penjo usepenjo duto te gikone dhi bedo nang'o? Erokamano, gikone kaka wacho chon en ni kwasetimo analysis wabo launch report June 2025. To report ni bo bet gi section ma wacho kaka inyal plan mar loso kaka wanyalo tiyo gi Gemini maber for 5 years, igni apar gabich, nikech gima wadwa develop en a plan mwanyalo tiyogo kata either ka county kata ka Kenya mzima. To plan yo nego bed gima watiyo konyowa mondo wayud pesa from development partners. Jima watiyogo ka FAO, ka World Organization for Animal Health, kata USAID. Jima konyowa ga gi pesa. Inye ni sani intie gik moko mwadwa timo to pesa othagowa. Koro plan no, wan gi 5-year plan mibolos, wan gi 10-year plan mibolos, wan gi 15-year plan mibolos. To gigi gin important nikech seche ma kwadoke county to ntie gimoro e county mwaluongo ga ni County Integrated Development Plan. Wadwa ni gini obed the basis mar developing livestock integrated county plans. Mondo koro jo county katimo tich mar livestock, mar jamni gi, to gitiyo gi plan mwase develop mwaloso based on data mwayudo from
uloso gi wakulima gidhi manyo data ni mobo timo November gi December. Koro mane the main aim ni wabed gi plan mar Kenya te, ko plan ma counties nyalo kao. Each county nyalo biro to wacho ni kanu biro Siaya to jo pithe o jo pur man Siaya wacho kama to pek ni ema gin go. Wanyalo timo nadi mondo wakonyre mondo be to the next level. Ma en 15-year plan to ng'ade abicha. Ma wantiere kod magi gini abich gini apar kod gini apar gabich. Ma bende ung'iyo weche mag sustainability, ung'iyo kaka weche gi dhi mula luora kod wang'iyo gik moko abich ma very important. Mokwongo wadwa ng'iyo kaka ji man gi investors mabiro Kenya kae nyalo bet ji moa private sector makibinafsi, nyalo bet ji moa development partners. Wanyalo konyore mondo pesa ni obed gi plan ma inyalo tigo maber mondo uplift ji matiyo gi jamni to pidho jamni. Mar ariyo wang'iyo chiro. Awacho ni chiro en gima mabet important nikech okwadwa ni wakulima timo tich maber kaeto kuma giterie products gitamogi. Koro chiro ting'e ni nigi vikwazo manyaka wang'in. Nitie vikwazo ma hakikisha ni chiemo cha ber ok bi hinyo ng'at matiyo kode. Koro mage gik mwadwa ni kwaseng'eyo pek ma wakulima nigo, wanyalo konyo gi mondo gitim tij pidho jamni gi maber mondo chiemo moae kanyo go nyalo dhi e markets. Ing'e ni ka idhi kata dala kuma nitie supermarkets madongo gin gi vikwazo manyaka wang'i. Mar adek wang'iyo kaka wanyalo loso programs makonyo wakulima. Chon kani winjo Ministry of Livestock ne nigi gik moko ka kilimo biashara, kilimo bora, kilimo biashara, uvuvi biashara, gik makamago. Programs go wadwa ni walos mondo wakony mkulima. Ka mkulima odhi kumoyude pesa kata kodhi kamoro kodwaro kony, nyaka wabed gi program maber ma kwa miyo mkulima pesa ni motiyogo kaka idwaro to boyudo pesa morome kata mapato morome monyalo chulo pesa mokwayo cha to dongi moko makonyi. Koro waloso programs kamago. Nyicha be winjo ka jatelo wacho ni wadwa ni wami dhok te man Kenya kae chanjo. Wadwa ni ng'eyo numbers go. Ung'e ni kusani ko wacho ni wadwa miyo gi chanjo to wakia numbers. Mano miyo wa challenge. Koro sani kwa timo plan no maber wanyalo ndiko vaccination programs moko maber kata health programs mag ensuring ni watimo tich maber. Kato mar ang'wen wadwa ng'eyo ni ji matiyo tijni gin kure to deficit en ang'o. Nikech sani kaka wacho kidhi dala tiyudo ni kuonde moko onge daktari, kuonde moko onge jo extension. Wadwa ni wang'e ni koro kwan gi jamni marom kama a livestock master plan kata gwen marom kama gin ji adi monego wabed go e county mondo tijni otimre maber, mondo ka mkulima dwaro kony kata en gi pek moro to ok otungni kothagore komanyo kanyo. Mar abich mwatieko go to en wadwa ni wang'i the value chains, kaka mar chak, kaka mar mayai, tong, kaka mar ringo. Wang'i gi mondo wa uplift standards mag kanyo. Nikech kanyo kuma yude chiemo. Kwa timo gi maber to chiemo bobet mang'eny to wabobet gi chiemo maber then miyo wabet gi hali ya maisha maber. To mage gik moko ma koro livestock master plan temo address. Sani kakisewacho for 5 years, 10 years, 15 years, but master plan in 15 years. Opoge into 5 years. Yeah. Wach mar chanjo mar jamni ni na winje en mana ni diere mor aneno ka en gi wach no tieka en mana dwa winjo ka jomoko bende temo go iye matin ni sirikal wacho ni gidwa chanjo jamni to seche gogo to ntiere nyithindo kata ntiere ji madwaro chanjo mopogore seche go yedhe onge hospital koro jamni ka achiel kod dhano onego beni priority bedo kon mane daktari mano so swali maber. Wacho ni atiyo gi organization miluongo ni Global One Health. One Health no wacho ni tuoche moko mathagowa ai jamni mwapidhogi. Seche moko tuoche mathagowa ai mazingira mwadakie. Koro kokwang'iyo mazingira gi aluora no gi jamni mwapidhogi to tuoche kata kwach miyo uchanjo mar binadamu no mar dhano no okwabibet maber. Adwa miya good example ma easy. Ntie tuo mwawacho ga ni miluongo ni rabies gi Kiswahili kichacha umbwa. Rabies kaguoko kai miyudo rabies to thoni en guaranteed.
but rabies yot control ki miyo guok chanjo. Kwa miyo guok chanjo to guogno kata kokai guok cha chanjo cha miyo tuo cha ok bi maki. Cost mar miyo guogno chanjo en karibu siling 100 kata kodhi ahinya 1,000 depending kumentie. But ka rabies omaki to kwa ok yudo treatment in good time ibotho, mano en very expensive. Mar ariyo ka rabies omaki tidwano chiedhi ibo chwe sindan at least 3 times. Sindan ka sindan total cost mar chiedho ng'at mo ka gi guok moyudo rabies mondo kik oyud rabies tuono boke biro karibu 60 siling 60,000 mane gima kore nano kore en cheaper mondo wa manage gigi at livestock level token rabies kende nitie tuoche mang'eny ma kuom jamni mwapidho gi emomiyo koro wawacho ni priority mar Minister of Health en binadamu ji in gian but priority mar Ministry of Livestock en jamni mwapidho gi koro kwanyal keto pesa te e dhano nyaka wangi jamni gi bende wan sure ni chiemo ma jamni chak ma jamni ok bimio watuoche. Aero point no kedikele maler mokalo kendo nwawinje mane weche manyien e radio Ramogi ka miyo sirikal adwaro to korilere maber tuoche mang'eny mabende samoro wayudo wuok kuom jamni ka achiel kod alwora to yot mondo migeng'e ka wuok kapok ochopo kuom dhano kowuok kuom jamni gi. Aneno ka nyikwa Ramogi Ajwang dwani ogo kodi mbaka gidwani gipenjo mopogore opogore to in thuolo nyakwa Ramogi Ajwang mondo mi penjo nikech daktari nitiere studio ka mondo mwagoye mbaka mag livestock weche mag master plan nitiere gimoro madiher mondo mi olerni adwani olerni maber mokalo to kapok olerni maber mokalo adwani par ni waduto te wayudo konyruok kowuok kuom jamni e yo achiel kata e yo machielo. Nyalo bedo ni wayude kokalo yor chiemo, nyalo bedo chak, onyalo bedo tong', onyalo bedo ringo, onyalo bedo yor pesa ipidho gi tidhi uso gi pesa gi bende pod inyalo timo godo gik mamoko tiende nitie kaka watudore kod jamni kaka oganda watudore kod jamni kaka oganda mano en adiera man kende. Intiere kod penjo mora mora madiher penjo daktari kotendore kod weche mag livestock weche mag master plan namba mag simu gi 07222 kata 073 inyalo yuda kokalo yor SMS namba mar SMS en 22954X @Ramogi FM #baraza #enkogwen mondo mi wabed kod ng'eyo ang'o madiher penjo kotendore kod weche mag master plan. Daktari nitiere gimoro madiher mede kapok wachako ya online? Paroni sani madhi maber. Adwa winjo kaka jo kanyanam twak mondo alose gik magidwa winjo. Oshuol Ochieng wacho na kacha ni nyajimo penj na daktari kata nyise daktari mondo mi olerno wach mar circular economy in the agricultural sector ma oriwo livestock kod crop production. Mano Oshuol Odoyo ma en director Homa Bay Lake Belt Community Entrepreneurs Hub. Mano to penj maber Ochieng. Circular economy to wawacho ni kama kin gi jamni mipidho jamni no mi products moko waluongo ni by products ka kinyezi magin gocha owuoyo ma dhok wanyalo tiyo go pidho alode gi gik moko makamano koro mane gima wacho inyalo tiyo gi owuoyo no mondo ipidh alot talot no kiseche michame nitie by products mag alot minyalo miyo jamni koro mane mwaluongo ni circular no en actually gimwaluongo ni carbon i transmit carbon through the process carbon no a lot kodhi jamni to jamni bende bo mi by product moro mibo duogo go. Part of circular economy bende en gik moko ka biogas moinano go kwa yudo owuoyo no seche moko waloso go biogas manyalo tiyo go e ot mondo ayude wated and gik moko makamago koro mane gima circular economy in short and in brief between livestock gi crop production chal lere maber mokalo. Baraza hala machiegni Pena ropole nyo school ka iri machiegni winjo
Wawinji daktari winji ngato chako konyo ko bedo gi jamni maro manade kata ki japith gwen samoro pidho gwen kata madhi prare so odin gi jok maka mangi gwen adi kata ma jamni ma dhok gi gwen adi mi adwo erokamano ahinya. Baraza, hello. Oya kanyo. Oya una ahinya. Ichio nade? Achio maber. Machiegni? Ochieng' Bob. Machiegni Bob. Ruta na puro. An gi dhok. An gi gwen. An gi diek. Mokwongo penjo ma an godo mokwongo. Mokwongo tikiti. Jogi biro biro. To ka gisebiro samoro jogi obiro ma ng'at moro ma arrogant. Gin kaka gin jo livestock. Bedi puonjo veterinaries ne kodiro ganda. Diuru kama, gi kama, gi kama. Mondo mi obe yudo information ma correct. Nikech kodiro ka en arrogant, ok obe yudo information maber. Mano penjo namba achiel. Penjo namba ariyo. Pachwa moro kata wiwa moro nyocha winjore kata wach moro nyocha liekore. Ni gini ka biye kor gweng' gi jo veterinary gi jo sirikal nyiso ni kare sirikal mamalo dwa chako tax mar choko ang'owa choko pesa ang'owa e gigewa mag dalani nikech seche ma gigi timore na chon kabisa mano timore e ndalo Moi kana tin but no aneno ka kedo tax ne gichoko makana kichoko to ne achiel aparo ne en gimosele to kawuono endo chako duogo gitone mae gima duogo ne wan mogik wan kaka for example kaka pidho gwen iyudo ka gweno apidho waketo kita rafi gwen 100 gin ang'o ma gibiro konowa e kor gweng' ka ni ma en gweno mipidho to magi monego itim monego itim ne gweno gi dhiang' nikech iyudo ka kibiro e kor gweng' ng'ato onge ot to biro kawo gige ruo kumoro achiel kasto kinjo gibiro to wacho ni gini ok onego bed ni timo kama en nyinta onge opportunity mar gero gimachielo ang'o ma gibiro timo e ma erokamano. Asante sana. Hapa ni daktari duok mago koka wadini ne mokwongo aparo ni en be nopenjo ni jamni adi kata gwen adi emwa wang'iyo moromo. Sani ok wang'e ni in gi jamni adi. Sani wadwa ng'e namba mondo walos plan manyalo konyowa e chieng' mabirogo, ndalo mabirogo. Koro sani ok wang'e namba, but kawaida wan e piny miluongo ni third world kata tindi luonga ni low to middle income countries. Ji ma miyowa chiemo mang'eny, 70% of chiemo mwachamo ae wakulima matindo go. Ji manigi gwen 10, gwen 5, emomiyo wang'iyo kaka wanyalo ng'iyo pek magin go mondo wakonygi mondo gi improve. Nikech mane the big producers ma chiemo ma wachamo Africa kae. Koro sani number ok matter, but going forward wabutiyo gi everybody so long as in mkulima tidwan improve manage mwang'iyo. Bobo penjo questions adek maber kabisa. Adwa chako gi taxation nikech ang'e ni mano gima ji wachoga. Taxation, Ministry of Livestock ok tim taxation. Ng'ama timo taxation sani en Treasury gi Ministry of Finance. Ma wuodwa moro iluongo ni Mbadie ma koro betie. Koro kantie gimo mabo kelo tungni kanyo Mbadie manyalo answer mano nikech plan to nika plan mar taxation en gima bet guy. Tadwa apar ne jo Kenya ni finance bill nyicha wagoyo piny. Gima important kik waluor ni wanyalo bedo tax. En ni tax ok nyal bedo ok nyal kel kapok wayie to wan gi experience mar finance bill 2023 gi 2024. 2023 ne ji odhi court, 2024 nyithindwa nodhi e streets mwang'eyo mtukufu rais no ogolo tax no. Koro kochopo kuma idwa tax gigo nitie process, to process no nyaka jopiny oyie kode. Koro gima kwayo ni sani kik wang'eyo ni gigi bo bedo taxed, wang'e ni idwa konywa. Wadwa ng'iyo pek mondo walos plan manyalo kelonwa
konyruok e ndalo mabiro go. Kato wach poultry farmer openjo ni advice mane mwabo miyogi. Emo miya wacho kacha kwa chako ni sani wadwa ng'eyo problem kata pek mantie. Jo pith ni go. Kwa bong'eyo solutions mwabo miyogi. Kwa ng'eyo the correct kwa yudo the correct information ti penjo mwacho ni information gimwa kwayo numiwa the correct information mondo wadhi wa lost processes manyalo konyo wate. Sani okanyalo wacho ni wabo miyo uma to kwa bimiyo uma nikech sani ka wacho to bo bet theory pengina wacho theory based on gima seneno kamoro ok gima neno Homa Bay kata Siaya kata Migori. Emomiyo wacho ni ka jogo biro to migi information kaito waboloso the process maber. Penjo mokwonga paro no penjo ni okwadhi wa penjo jo veterinary gi livestock. Mano wacho ni process ni ok en ni wabiro tu kwa jo man gi jamni. Intie categories. Wasechako gi engaging jo county officials. I'm sure ni ma county minister mar agriculture gi chief officers bende ibo penj gi what gima giparo nikech watimo process moro mwangiyo the whole value chain wangiyo from minister Mathurwa ma Homa Bay cha mar livestock mar jamni eno paro ni ang'o emomiyo kineno steering committee mar gini nitie ji moa council of governors gi ji moa national government mondo information mwayudo ni en information manyalo konyowa mondo ayud a good plan ma jo county nyalo tiyogo to national government be nyalo tiyogo. Koro wapenjo all levels, wapenjo jok mapidho jamni, wapenjo ji mane serikal matiyo gi jamni, maloso policies, because ing'eni gini kiloso master plan, policy iloso gi serikal, emomiyo in all those levels. Emomiyo koro kik ging'i ni wan jo wakulima man gi jamni matin koro tipenjo questions inang'o, wadwa ng'eyo gima pek mun go kanyo nikech ok wadwa assume ni wang'eyo kaito wadhi walos plan kaito wayudo ka plan ok bi fit gi kama wantie. Kaito gima ni wacho bende daktari ni kaka oganda jo Afrika wachiemo kowuok kuom jopith matindo jago no mantiere kod gwen 10 gwen 20 diek 2 rombe 3 kod weche makamago. Nitiere kamoro ka daktari mane Bob penjo nitiere livestock officers moko samoro gikia wuoyo gi ji gin arrogant gin rude ma ang' no mi ng'ato lok ma ok nyala open up mondo mi omiye information makare. Openjo ko sechiwo tiegruok koso mano to swali maber erokamano Bob. Awacho ni watimo pilot 6 counties, Siaya en one of them. Koro mago gik mwaseneno. Koro ji mwaboro gin ji mwasetimo ne gi training mondo ng'e kaka ginyalo loso gi ji, kaka ginyalo approach to gibo bet gi jo nyumba 10 go gi chief mung'eyo. Koro kama tek moro nitie mineno ka ok gi treat maber, chief go gi jo nyumba 10 onego kony mondo kikwa misinformation mondo ji kik lore. Hapa ni mano beri lere maber mokalo. Nyakwara Mogejwang bende nitiere kod diek, ka nitiere kod rombe, bende nitiere kod jamni, ka nitiere godo to jo livestock biro, gibiro tiyo kod jo nyumba 10 kachiel kod chief emane kod gweng assistant chiefs, gima daktari wacho kacha ni migi duoko makare, migi correct information, mondo migi yud kaka ginyalo loso master plan bro chak duogo irwa kaka jopiny, mondo mi yud kaka wanyalo bero yore wa mag pidho jamni gi, mondo mi wayud kaka wanyalo medo yudo konyruok. Kambi nitiere kod nyiroye moko ka adwa ni ami ng'ato okage ni rombe gin pesa di gweng'u Nyakwara Mogejwang rombo mabera chutha makisepidho kuom thuolo machuok to chako nyuolo ni nyithindo kata diek gin pesa di kata nyiroi makor ka nyalo bedo pesa di adwa mi kawuono ka daktari pok owuok e studio antiere kod pesa moro monyiwo nyiroi to miya ticket wa miya vocha ka 100 M-Pesa paybill number 525241 kar account nik ni Ramogi abotemo mondo mi nyiroi gi kachiel kod dieg gi ka daktari pok owuok e studio. Ma Ramogi Radio. Penjo moro amora ma inyalo bedo godo. Hello? Hello, Ramogi. Machiegni. An Pastor Vosa Sida Marco Bura Masogo. Machiegni Osida? Kaya uji ko wacho no biro wuotho gi nyumba 10 gi sachi. To nyumba 10 gi od gine chulo gi. Mara ria penjo ni wan gi kwak mag livestock officers ma wuotho e kor gwenge. Jogi to bende ging'eyo ni tijgi gi be na diera nego gichag jamni. Mano penjo na. Okay. Baraza, hello? Hello. Mara Mogi Radio?
Oyawre Nyajimo. Oyawre, nyidhi nade? Adhi maber. Erokamano ahinya. Machiegni? Okay. Ma iluongo ni Tom Kuya, daktari Manyaola Kandege. Machiegni. Erokamano, amor gi darasa ma kawuono. Odwa tudore gi ngima marwa. Mokwongo an gi penj manyalo romo adek kama. Machiegni daktari winji. Namba achiel. Bende nitiere okang' moro ma government mar Kenya madangi wachi ni osedhi mosumo paro machal ma gibirogo ni e piny moro ma gineno kotimo gini mokelo konyruok. Mar ariyo, pesa ne irangi ka rumo. Mar ariyo, sani wan gi giogi moni ni government noseng'eyo. Nitiere ka thuolo mar timo chanjo ne gik ma kamago nikech kar kaka wan gi chik ni government ni kodo gi kwan mana ka timgo gi chichno. Nikech onge okang' moro amora ma gisikawo all along mar konyo ngima mar jopiny gi pith ma gin go. Koro piny na pole sana daktari. Iwinje? Ok ayude maber ahinya. Openjo kata ni bende nitiere ka gimoro machalo exchange program ma sirikal nosedhi otimo kamoro moneno ni gini otiyo maber koro dwa implement e pacho ka kaeto penjo mar ariyo ne en weche mag chanjo mar guogi. Kamano. Adwa wacho ne Sam kamae, program mar livestock master plan ok Kenya kende matime. Neighbors wa ma piny koni luongo ni Tanzania, waluongo gi yani kaka. Bende develop margi before hours, masani gi implement. To emomiyo gidhi maber. Okiwinjo ni seche moko products moko aga Tanzania kabiro kae. Kaka dhok. Koro mano e gimomiyo wan bende kaka Kenya wakoni we wang'i anena kaka wanyalo develop. To kano wachako timo process ni gima nothago wani information onge. Data kidhi statistics mano yudo census ma 2019 yudo kantie difference ok nwa collect data maber emomiyo watimo gini mondo koro walos program maber. Wach mar chanjo tase wacho ni chanjo to nitie to process en seche moko waonge gi ji moromo. Ang'eyo kaka counties mag Jokanyanam wan gi challenge nikech seche moko daktari monego mi chanjo mag jamni go okoromo. Emomiyo part of master plan wadwa ng'eyo bende ni ji adi man kanyo. Ka wachako wacho kaka mtukufu rais wacho sani ni wadwa miyo chanjo dhok te man Kenya kae, wan gi capacity mar time. Mane part of what gini dwa livestock master plan dwa address. Nikech seche moko counties ok ne ber mar ndiko jo extension gi jo livestock officers gi veterinary officers mondo konywa. And mano gimoro monego wang'i maber nikech sani ng'eyo ni jogi ndiko gi jo county. To counties sani anyalo ng'isi ni counties wa ok dhi maber compared to counties moko go. Momiyo seche moko be wathagore yudo ka tong' gi gik moko elsewhere. Pastor to penjo swali moro be moka winjo maber. To penjo wach nyuma 10 ni yudo gi kure aparo. Penjo ni to be ichulogi. Ichulogi. Seche mitimo survey makamane intie allowance michulogi. Okinyal golo ng'ato ode mi wuoth kode ku collect data to kichulgi. So ntie allowance wamiyogi for that process. The other one mar seche mobed appointed nyumba 10 manen gi ma national government ema chulogi. There's a process I can very clear about it. How much michulogi mago gik ma national government coordination manyisha Kidiki timo ong'eyo kaka gichulogi or gibedo reimbursed. Yeah. Nikech onge ng'ama nyalo tiyo no, nitiere winjruok moro manyako bede kod nyumba 10 kod jok mitiyo godo. Hello? Oyawre machiegni? Florence. Machiegni Florence. Apenjo ni seche ma gisebiro magi kwano jamni, nitie mak magi keto kuom dhok kata rombe mondo mi ka wang' gichak giromo gi jamni gi kendo e pap ma jakwath odhi kodgi. Eki gin kwano gi kendo, je samoro gikia ni mane jakwath Jokang'ani. Gichak gikwano gi kendo, nitie alama ma giketo. Erokamano. Erokamano Florence. Jamni twakwano kaka ne en census. Kiparo kaka itimo census mar ji,
kata seche mwatimo vaccination mar polio nitie gik mwandiko ga e dhot mawacho ni kae to jogi osekwan kata wacho ni seche moko bende wanyalo yudo ni jomoko kwan twice emomiyo wacho ni kwasetieko process January to June next year kapok wa launch report wabo bet gi cleaning out process wabo ng'iyo ni data ni akure ng'at mane wamiyo tich mar dhi kwano village ni notimo kama to my numbers magin go so nitie process ma waketo e system manyalo nyiso kuma kwano kodhi maber kos kuma nyalo bet ni itilafu nitie opportunity moro mar duogo mondo wa reconfirm ni figures go gin right nikech process koserumo kapok watimo launch nitie gima waluongo ni validation validation en kuma duogo gi report to wacho ne josiaya ni mae kaka nwaneno to ichake gi the livestock officers man Siaya to ginyiso ni to namba ni waneno kok dhi maber pengine nitie makosa then wanyalo doke raw data mondo wangi kantie kuma itilafu moro notimore so kik Florence bed gi wasiwasi ni okwadwa mark animals nikech seche moko mano nyalo kelo problems koro nitie process mwan go mara hakikisha ni ok wakwano gi mara ndalo mokalo achiel apa ni kanyo bende kele penjo machelo Dr. Victor ni manyiso ni okudhi kwano jamni e pap udhi adhia e mier okudhi e chiro udhi adhia e mier makati keto mark ma wach moro ni weche makamago onge exactly mane momio jo nyumba 10 no nyaka konyo nikech wadwa ng'eyo ni kadhi village Ugunja Sirunga village Ugunja kai jok mane village gi dala ng'ane ka twan gi process ma dhi through daland go mokwa the twice okwa dhi ndalo ariyo so nitie process mo obedo osekete system no based on experience one go from the 6 counties manwatimo earlier en chenro mar baraza biro ni achiel kachiel kokale radio Ramogi radio namba 1 radio mami puonj makare madongo ganda radio mami weche manyien radio mami thumbe gi mor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo wantiere kod Dr. Victor e studio ka olonye weche mag jamni weche mag pith ka achiel kod pur wang'yo kacha gimidwa timo mwadendo kacha ni master plan ma bende en plan mar higni 15 to ng'inje higni 5 jo livestock bro wuotho gibro tiyo kod chief kachiel kod jotend gwenge mondo mi gikaw kwan maber ken kwan mar livestock kende gik mang'eny mopogore to wacho ni duoka adiera kaka nitiere no kik wiwil nyakora moga jongan bende dongi dakika 9 kende tadwa mi livestock dakika 9 kende tadwa mi livestock temane mateka itudi kod dakika 9 go poko romo okang'eyo daktari ni neno nang'o ami jowa gi rombe kusodieko koso mantiere go min go rombe diek mantiere go sawa daktari hello Ramogi kar chunja luo machiegni yo kamano nyazimo ma Pastor Ben Makachuodho machiegni Pastor Ben Makachuodho ma kanya bela tele ben ka ndio mapita to ni ya kamano ni kama timore kenya mangima koso ya kende mane page number 1 page number 2 wani dilemo kwa matindo tunabaka guri gidie yani kibuche kachil koda diekirombe gini beni samado gidiwoto ni gini beni bikwalegi kusekibija midi chanjo yes ana gomno da sema ndo kaza imani ma Pastor Ben kama nanya pastor daktari hapa ni mano important very important Pastor Ben kaka wacho livestock master plan en mar Kenya mzima sani mwaloso ni wase timo process no 6 counties ma one of the counties auchiel one of the counties chiel from counties watime master plan wase collect data sani en Siaya tobo time Kenya mzima koro onge kuma obo weyo mokwa timo nikech odwange ni Kenya kate jamni ginadi gwen ginadi to watiyo kod ginadi to pek mane mwan go aparo ni important kikungi namba kende gima important ahinya en pek mane mwan go nikech odwa loso plan mondo warahisa pek no mondo kikubed gi tungni kanyo mara riyo
wang'iyo jamni te, obed diek, obed rombe, obed anguru, wang'iyo kila kitu, nikech wadwayo the total, nikech ing'e ni mano kuma wayude chiemo, to mane kuma jogwa be yude pesa moko magitiyogo. Koro kwanyal kao ni dhok kende wang'iyo kila kitu ma iluongo ni livestock. Ta achako ka wacho ni livestock en jamni gite, en dhok, en rombe, diek, anguro, yote wang'iyo. Wacho ni yote. Daktari ga kod kembe moko mato udwa wuok oko matin. Wacho ga kod kembe moko ma nyiso jopith kaka onego beni gipidho jamni kuom ranyisi anguro, kaeto gimiyo standards monego beni uketogie kaka onego beni gichiemo, kaka onego beni ritogi, kaeto kochopo kama kare to ibiro tikao giduto te timruok nade tichuli kaka japith. Iwacho no kata weche mag chiro bende ka mulna kar chiro ka okang'eyo ni mabro biro to kuse clean up data muse keto master plan kare to ikinyalo miyo head start kar manyo nwa chiro kadhi bet nango. So Ruth kanye dhi maber nikech wacho ni chiro go nigi standards. Emomiyo ji mamiyo anguro go kaeto gibiro kao gi to gidwani mi iketgi at a certain standard, mane gima wang'iyo chiro sane nigi standards. Kidwa uso chak nitie standards monego ing'e. En chak machal nadi. Jamni ni ochamo ang'o, nikech chiemo ma jamni ochamo nyalo bet gi tungni moko mibo yude chak. Seche mopimo chak, tungni go nyalo yudore chak. Chagno ok nyalo uso e supermarket. Chagno ok wanyalo uso international market. Jamni ni nuami chanjo mage mondo kik obed gi tuoche mage. Seche midhi uso jamni oko kata kidhi uso gi e chiro ka Nairobi kae nyaka obed jamni maonge gi tuoche yoyote, nikech seche ma jamni dhi chiro onyalo tero tuoche e chiro. Kiparo gimoro miluongo ni covid no e chiro kuma iuse ring'o. Koro mage gik momiyo part of marketing en improving or wang'iyo aluora gi gik moko ma ng'ato timo mondo hakikisha ni otimo gima ber mondo chiemo ma kanyo en mahali ya juu kwanyalo yudo ni chiro mahali ya juu minyalo yude pesa mang'eny. Erokamano ahinya. Baraza, hello. Ole sana, inyalo yuda bende kokalo yore SMS, namba mar SMS en 225422954X @Ramogi FM #Kogwen #Baraza. Wantiere kod daktari studio ka olony e weche mag jamni gi mokalo emomientere studio ka mondo miwa wach mar master plan ma bende koritimo gi serikali time counties duto te omiyo kapo nono ni intiere kod penjo wantiere kod dakika. Daktari sawadhi matek we asome hapa ni twagno ne olungore na matin nikech ber ka uganda wang'eyo kik ing'e ni intiere kod diekadi chak ga chiendi no chaga riyo ni no chaga dek ni no kanyo dhi kelo lokruok to lokruok ni dhi chako gi family ni inuwuon en gi dhiang' achiel inyalo nyiedho donge daktari nyithindo yudo chak matin moro bende iuso intiere kod diek moko samoro ka dichiel kaka wantiere December kama inyalo yang'o moro diere mag holiday ji enjoy ji obede gi nyasi mano ni ipidho diendi moro intiere kod gwen inyalo kwanyo tong' kod gik makamago tiende ni ochako konyowa gi e household gi e odwa ka kuma livestock chako konyo wae. Antiere kod osiepa moro daktari iluonge ni Felix Jakamolo. Felix Jakamolo samoro biro ga koyieng kabisa. Tapenye ni tichama ang'o baba? Otoni obeonge machamo malong'o onge chama livestock. Tiende ni okonyowa wan wawegi chakre kama wantiere ni. Correct. Embo wacho gani correct. Hello? Pole sana. Adwaro penjo mogik mondo mi waloro twak nikech an bende adwa mi livestock. Ote moro donjo na ka daktari. Wacho kacha ni chenro ni didhi kuom thuolo marom nade ni se wache ni November gi December. November bende wasechamo ne. Koro ena December. Torumo December tarik adi daktari? Orumo end of December kaito January awacho ni wanyalo dok ng'iyo one or two things kwase ng'iyo data no eka from February to koro waluoko data cha mondo walos report maber mabiro biro validation mondo ji confirm ni mano chal ka gima gi agree kode kaito kwa launch report in June. Wach mogik minyalo weyo wagodo thuolo maya wang'a matek mokalo. Adwa wacho ni erokamano Ramogi miya fursa ni adwa kwayo ni jok man gi jamni kik uluor
ni wadwa ng'iyo kutimo marach kata maber miwa information mwadwaro mondo walos livestock master plan maber for 15 years mabokonyowa kawa develop higni mabiro go. Kik ibed maluor ni gini pengine ibo bedo ni tax moro idwa medie, wach tax wawe sani nikech tax nigi process ne. Process ni en mar jo livestock to jo livestock dwa ng'eyo tek moro mun go gi jamni gi nadimi go mondo walos program maber kwa dhi mbele. Erokamano. Samoro ng'ato dwa yudo ler mathoth daktari, samoro kuyudo thuolo moro nyalo nyiso kama nyalo tudore kodi koso warite ta jo livestock ko bire gweng to wapenj gi penjo modong. Tudruok to wanyalo tudore anywhere. Inyalo dhi livestock office mane county kata sub county ke livestock office ibo yudo information kanyo. Kidwa tudore kod Dr. Yamo bende inyalo kidhi livestock office ka ministry inyalo yudo contact maga mondo wanyalo tudore at any time. Amor kenda dokero kamano kik waluor wachaka gi kama wantiere maduong' moloyo ni wawach adiera maduong' moloyo ni wabed thuolo mondo wayud kaka master plan nyalo timore maber. Daktari adokero kamano ageno ni odiochieng' machielo kantiere kod weche mag livestock gi tichak iduogi puonjnwa oganda anytime kuluonga ata biro. Erokamano daktari. Asante sana. Mano en baraza Dr. Victor Yamo ne wantiere go studio ka ogonwa mbaka kendo pimonwa kendo puonjowa wach mar master plan ka jogo biro ruak gi mondo mi wagombaka mataina na Nyajimo Nyongo na chungelo Victor Tieno Makajuma. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ma Ramogi Radio Radio Ramogi Karchu Jaluo Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Weche matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa. Kokelni gi sabun mar luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Machiegni Nyakaramogi yudo weche matuche kor gwenge. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Lipode duto mag kuo mag penje ibiro rakruok godo kaluwore kod chike ma pachoka. Maendi en kaluwore kod jatend migao mar somo Julius Migoso Gamba mabende yango ni lipode mosego e gwenge mag Siaya to kod Eldoret gin mago ma iluwo machiegni. Bende oyango ni gibiro dhi nyime kod donjo ne jogo duto malwetgi ibiro yudi kane okonyo kata chwalo weche mag kuo mag penje pachoka okang' mabende gisechako kao higani. Because of that, we are able to arrest those attempts to ensure that the examinations that we are going to finalize next week will be the most credible so far. So far, there are a number of arrests that have taken place in Siaya. There were a number of arrests that took place in Eldoret. All of them relate to adults. The investigations are ongoing, and those investigations will be able to reveal the extent of the cartels that are involved in this particular attempts. We'll then be able to proceed with the prosecutions. Neo yango ni gikore ne grade maro chiko kabinde class 1016 gin mago ma igero kendo bro bedo kose ikore kochopo dwe mar achiel higa manyien. 3,500 classrooms so far to 100% completion. The second phase that is dealing with 7,500, we are almost at 57% completion across the country. And this last phase, which is 5,000, is also at various stages of construction. So we anticipate and we are looking forward to ensure that by the time we open schools in January, the 16,000 classrooms that were assessed will be in place. With respect to the textbooks have already been published, and the distribution started in the month of October and is ongoing all the way to December.
Riwruok ma jopuonj Kuppet koro dwaro mondo mi piny owacho timie ikruok makare ni chenro ma nyithindo mabodonje grade mar 9 kaluwore kod jakom margi gwenge jagoro margi mag Busia Mofato Kisayo yango ni piny owacho en mabende koro gi sani ok tim gigo maratiro ne skunde kaluwore ni thoth skunde pod gin mago ma yuare kentire kod pek e weche mag kuonde somo kata bende gisesingo mar gero kuom klese mathoth pod dwarore mondo mi otim. Inatuacha kama washikadao kwenye masuala ya elimu vinywa wazi. Wanafunzi ambao wana transit from primary to grade 7 to grade 8 and to grade 9 wanatumika kama guinea pigs. Tungesihi serikali yetu ya kwamba it is not yet late kuhamisha junior secondary schools to senior secondary schools. The justification of that is that in secondary schools we have miundo msingi ambayo inaweza kuhandle the junior secondary schools. Kawadhi County Masia enia chich moro michudo kod nek mano mar Willis Ayieko nyomaki odiochieng' ma kawuono. Gapisas magobila mawuoke paro bila madudi to kod mago kwa kiche moma Masiaya toka ne giyudo maling'ling kama ne gimako achiel kuom jogo mong'ere kaka Samuel Onyango Ongweso majegni 50 kod 2 mano maki gwenge mag Doho mantiere location ma Kisa West kayango ni achijno en achiel kuom jogo michich ne lwetgi nitiere weche mag nek mar Willis Ayieko mabende ringre ne oyudi kane owiti machiegni kod aora moro ma Mungo Were tarik 23 dwe mar 10 kod higani. Achijni en mabende gisani koro geng'ne paro bila kendo biro konyogi weche mag nonro mabiro konyo kod apisas mag obila ka achiel kod kweth mar okwach kich madhi nyime kod timo nonro. Jodak e gwenge mag Nyang'ande ward ma West Asembo kar chieng' od bura ma Rarieda nyobago ng'anyo ka gidhiro mar yudo chenro makare kowuok kuom piny owacho e kaunti ma Siaya. Giyango ni oseket gitenge kendo jwangi ka gin kod chiche kod wang' apaya mar richo konywando nyaka medruok mag weche mag nok mar arita kwe. Joja Molo nigi ler. Wan kod sida Nyang'ande wakae. Wan gi sida mar chiro, wan gi sida mar taya, wan gi sida mar dara. Waonge kata ndara, kwa jopo mwolo kacha jigore piny, kata gimisike kwa dhiaramu wagore piny, to kae ma jo siasa goye siasa. Ni Nyang'ande nyaka giger, Nyang'ande nyaka gikete taya. Taya nyaka liwago siasa sani onge taya Nyang'ande, Kandare maket onge taya, Kandare maket onge chiro. Koten lagi gi Benta Tino Wuor, jodak ma Nyang'ande go ikono bago ng'anyo mamuol ka giywago chal marach mar chiro ma Kandaria magi wacho ni ojuang ka jakom gi Jena Kinyi to kod Morris Wagowi ywak ni chiro no ok nyal dongore nikech ojuang'e. Chichwa mar Kandaria Market ok en chiro manochak kawuono, en chiro manonyuolwa ma wayudo kanosechaki. Mak mana ni chiro ni endi ok dongi. Chien kucha ne en chiro maber, no kel wich ni kwe manogo e piny. Koro kawuono koda sirikal oweyowa kode. Ok wanyal uso nikech wan e mudho, koth bende gowa, to wan gi chandruok maduong'. Kandaria Market kae owewa, to wagolo osuru. Kuom mano giywak ne tend piny owacho ma Siaya County mondo miyo yie opargie ka gidwaro ni pognegi kata mana plode chiro no mondo mi gine kaka ginyalo dongo godo helnigi. Noyiero MCA man honorable Gordon Onyango Nguru opognwa chiro ma Nyang'ande, okelnwa demarcation e chiro ma Nyang'ande wayudo kata 10/10 mayudo nyalo kata gero go kinyozi ng'ato nyalo gero hande moro mondo wayud konyruok. Wakwayo gavana Orengo mondo ne chiro ma Nyang'ande Kandaria Market. Wan kod kwayo ni jotendwa manyocha watero manosingo ni biro gero chiro ni. Yieuru ukeli kata taya, uketnwa 10/10 oluor chiro, ji nie bungu, mine ok nyalo uso nyaka kata saa 2. Magi giwacho kama Tino Luoch to kwayo mondo mi manyie yor bero weche mag arita magi ywak ni ema bende osethiro dongruok mar chiro no. Gimomiyo Kandaria ok nyal gerre, security onge, donge onge. Jo business kokelo handgi, imuka muka gik mokidhi ga dhiya, ikwala, to gigi mayowa to uneno to untie. Konywa uru. Tache ok nyalo biro yawo chiro dukni ohala chiro ni nikech onge yo ma ginyalo luwo gi mwandu ka gibiro ka. En wikot maduong'. Sirikal mar kaunti ma Siaya yie mondo winji ywakwa kawuono. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George
Amolo. Joriemb loche boma marongo ochungo ng'anyo margi mane gichano bago odiochieng' ma kawuono ka gikwedo piny owacho kaunti no ma Migori gima giwacho ni serocho chenro mag tich kama oting'o sandogi ka bende sandi chulonegi kod apisas mag kaunti. Jojuma nigi ler. Joriemb loche gi kawo tele kod jakom margi Pius Onyango wacho ni bang' bedo kod twak kod apis mowuok e piny owacho mar kaunti ma Migori kawo tele kod te migawo ma jotije kaunti ma Migori John Kubado ne giwinjore e weche mag gisebedo ka giywago kuom kinde ka kinde ka bende mae omiyo koro gichungo ng'anyo mane gipango. Onyango wacho ni ande giywago weche mopogore opogore ma oting'o sand mag lwet askeche mag piny owacho ma kaunti ma Migori, rach mar lwasi ma kuondego mag timo ohala kaachiel kod moko ka bende nyaka sani piny owacho mar kaunti ma Migori osiepo moko kuomgi ka moko bende koro sing chopo. Wawinjore kendo mane ginyalo timo mane gisingo ne gi achiel kuom gi kelo mabati macho wa postpone gomo kaluwore gi kaka wadwaro wan be nyaka winj kaunti kaka gichikowa to wawinjore kodgi ni matek ahinya wabiro loso achien miyo gomo ma kiny wa postpone mondo wadhi mbele gik mwadwaro. Ariyo ne mano jatuo mane miyo koko bedo wakawo responsibility ne wamiyo jo kaunti kendo wan thuolo mar kono nyathiwa no dhi mbele gi tich watieko dondruok moro amora kendo wadwa ni wariwre kanyakla achiel e yor tich. Adwoko erokamano ne wasire ni osamon jotich kuom kawo chike lwedo. Jatend migawono ma jotije kaunti ma Migori John Kubado mane obedo kod romo kod joriemb lochegi ne wane kaka piny owacho mar kaunti ma Migori gidhi kawo okenge mopogore opogore mar chopo dwaro mag joriemb lochegi ma osebedo ka ywak e gwego mag Rongo. Konyruok e shida matin e yore mag cho wabiro ka eri kaka ofis ma wawe chien ka eri kwadhi mabati 20 milosogo facility mar cho mane gisegero mochopo Linton odong' mana go wiye and wabiro bedo gi buchegi mang'eny ok ma kende mokwongo wabiro bedo kwa romo gi jogi nikech gin mane giyiero wako giketowa tich gin mane giyiero governor is there to serve them mondo wang'e ni shida moko ma gin mopogore kata gimane wabiro ni inyalo tim nang'o gidwaro kama ginyalo bede ofis wasedhi gi kwayono wadhi neno kaka watimo. Kubado bende ne wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori bende dhi keto lwasi mar ohala makare ni joriemb lochegi kaachiel kod johala duto e kaunti ma Migori. Wasiro kabisa jok mane sector mar informal nikech actually mane backbone mar uchumi mar Migori County. Koro jok ma go ohala matindo go nyaka wane ni ohandgi matindo go nitie kaka sirkal support gi mondo gifaulu e ndri ma gigo matindo. Gibed gi kama gigoyo ohala no, gibed ni ijuogi osuru ijuogi yo moro ma bende ing'iyo ni to ma nyalo konyogi kata nyalo konyogi. Kata imiyo gi facilities manyalo miyo environment ma gigoyo ohala odhi e yo moro ma nyalo support ohandgi. Ne Nyakalondo mar Moiko ke kaunti ma Migori, an Jojuma. Jaod bura e kar chon bura ma Dagoretti North Biti Salachi koro kwa piny owacho mondo mi orangi weche mag rocho ratiro kaachiel kod kedo mag kit chwech madhi nyime pacho kaendi. Oyango lipode ma osego e thuolo mar dweche 3 mokadho kendo bende koro weyo ka oyango ni miyo achiel inego odiochieng' kod odiochieng' mano bende koro mako dhok. And today, gender-based violence is in all houses. It does not matter whether you live in Amabati. It does not matter whether you are at Runda. Everyone is on gender-based violence. Because of that mental health, everyone is on alcohol. And not just alcohol, the one you can take 2 or 3 to enjoy with your friends. Complete alcohol where you go absolute, you don't understand, and you're gone. And so when you look at Kilimani with all these clubs we have, and every night they are full, ask me what is happening. Domestic violence? Oh, City Hall will do domestic violence on women in businesses, especially businesses that they know. You imagine they're doing that so that you close, so that your competitor who has paid them is able to thrive. How do you do that? Mane mokele giko mar miweche mago ma tuche kor gwenge tudri kodwa kanyo kendo ka oromo sangwen saa 5 gi saa 6 ne weche manyien machok saa 7 ibiro do weche manyien adimba nyinga Ochieng' Emmanuel. Mago ne matuch ka kod kacha. Wan kod yondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa kano kelni gi sabun luok mar Sawa Long Lasting Family Bath Soap. Ma en sabun mami bedo gi rapar ma wich ok nowilgo. Oyudore e kidieny mar original, rose, herbal, lemon and honey, strawberry, bubble gum kod zesty orange.
sabundewa nigi kit rangi mopogore opogore, kikore mayom gi pi kendo weyo pien dendi kopie mayom. Sabun mar luok mar Sawa Soap dak aming'a kendo nengone owinjore gi kwan mar pesa michulo. Iwinjo Ramogi Radio. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Sawa shawa au shawa sawa, yote ni sawa ukiwa na sawa. Turn bath time into an unforgettable adventure with Sawa long-lasting bath soap. Itakuwa sawa juu uko na sawa. Mimi ningependelea watoto wasome. We want to use this event to uplift the lives of the community. Thuolo machielo, patron mar the Great Chepsaita Cross Country Run, Faruk Kibet, rwako uduto e tielo niendi mar higani mar ng'wejnendo. Hizi mbio za Chepsaita zinaleta watu pamoja. Ng'wejni mabende onywando ji duto ma okodewo higa, au mar neno ni nyithindo mathoth oyudo somo e yo makare. Nafurahia hii mchezo sana. Hata sikaange naambianga watu tuende Chepsaita. Tarik 7 dwe mar 10 higani endi, ng'wejno dhi timore Chepsaita e kaunti mo Uasin Gishu. Wale watoto walikimbia last year, wamekimbia mpaka wamefuka mipaka zetu za Kenya. Uduto orwako. Hapa ndipo mahali wanastahili kuwa tarehe 7. Omera, ang'en seche moko bedo ki ol, koch kata japuonj marorako bende oketi gi tich mang'eny. Isego tich ma iol. To ka ing'iyo sa, tiyudo ni sach dhi ot be pok ochopo. Seche go tiol, ijuo wang'i, mata jinisine osiepa, dhi ywe matin. Seche ma idhi yweyo no, yudi math mar New Predator Mango Energy Drink. En kod ndhadhu mamit, teko maber iye, ubiro wei kod kit buonjo malombo wang', kendo tich bende ibiro chwado kuom thuolo malach. Yud math mar New Predator Mango Mayhem, moriw kod ndhadhu mar teko to kod mawembe. Oyudore e duka mora mora mantie machiegni kodi. Predator. Rule your kingdom. Rembesha maisha oduogo kendo jo Kenya mathoth bado bedo joloch. Hello. Rafael? Yes. Dinade? Adi maber. Saa ng'eny ma iluongo ni Milton Ochieng jaka Black jaki Kisumu Karateng. Milton? Rafael? Ituo wadi nyiero mani Adi Nyasaye para. Nyasaye opari. Kanye Rafael? An Homa Bay County. In Homa Bay County. Koro Rafael? Ing'e gimomiyo agochoni? Aneno gimoro ka jaka Black. Ineno pesadi? Agombo ni nyisa ni neno pesadi Rafael. Aneno 40,000. 40,000? Be in gi jo skul Rafael, koso in isetieko puonjo nyithindo? An gi jo skul mochanore. Koro ing'eyo? Pesa gi ka Nyasaye omiyi, ka nitie fees monego ichul kata next term kata Januar, tichula chula chuth. Apakuru. Erokamano ahinya. In be nyalo bedo jaloch ma ilok ngimani kawuono. Nyiew voucher mar $100 e mpesa bibi namba 525241 kata account ndikri Ramogi. Opodho kod BCLSS number 0096. Jo matibo ina paka boro okwini gedo jitugoni. A little sharing goes a long way with Safaricom. Dad, thanks for helping me find those shoes on IG this morning. Your internet shopping skills are on point. Of course. Maybe you say. And thanks for sending me that TikTok dance. Atim Nasabaga, it slapped me. Aki, Dad, no one says that. Mom, thanks for the call before the quiz. Who knew you'd be so good at remembering those dates? Well, I do try. And thanks for sharing those hilarious memes on the family WhatsApp group. I needed the laugh. My day was going sideways. And when they come home, the connection gets even better. Guys, the show is starting. Are you guys ready? Just a minute. Let me finish this online course. Almost done with my game, Dad. Just after I beat you. It feels good to share with Safaricom Family Share from Safaricom Home. You can now enjoy a home fiber connection with a voice, data, and SMS plan that can be shared with up to 5 members of your family. Experience the convenience of paying for your home internet and mobile plan on one bill.
And what's more, you get up to 20% off on your mobile connection with more value for you and your family. Dial *400# or go to My Safaricom app to add family share to your Safaricom Home Fiber. Be in japith mar jamni mapachoka. Migao mar pith gi pur kwai mondo chiu pek mikale monego bedni loso mondo kel ber sekta mar pith gi pur e aluora ni. Ikwai mondo mi apisas mag migao mar pith gi pur yot e kinde magilimo aluora ma intie. Wadhi maber mokalo nyakwara mugia juanga chenro en kogwena tielo mugika. Ne waunjore ni jamni, ha? Jamni ema kora dwani mondo miami winjo gima daktari owacho mochung' ne wechegi. Owacho kata ni dhano nyaka bed gi jamni. Dhano mane mionge kata diel, ayonge kata rombo. Jamni. Ani wero nyoti. Ani mia ticket nyakwara mugia juanga kusone poki mia ticket. Tielo mugik nena na jamni. Kabio lengore idhi luar e der chaka. Idhi luar e der chaka. Nyotino mama mberneno. Ere ticket ere vocha tielo mugik ni wami ngato pesa monde. Iwero jogo nyoti. Wami ji. Lano nyawe o mamomoro japo. Lismo. Iwero mama barikiwa mokonyo yawe. Oscar Magige Uraya. Iluongo mama barikiwa mokonyo japo. Iwero mama Isabella monyolo simba. We will notify you when the mobile subscriber is back. Ne kama no ponono ni en simbi nyakwara muge jwang chekane ka ponono ni en network. Ka ponono ni en network etane network nino bed maber. Nikech adwa mi live talk. Kopogore kod live stock adwa na kel ni bende wach maber mowuok kuom Dollar Group. Dollar Group nyakwara muge jwang kelo ni gik mabeyo kaka motedo mar dollar, kopogore kod motedo mar dollar, mok kuon mar dollar, mok ngano mar dollar nyaka ata mano en mogo mabende dwarorega ni oganda chamo nikech nitiere kaka olose e yo makende yo maber. Gimatemo nyisi dindere mag Christmas kama adire mag holiday kama alos mandaza, los chapat, dual kuon, los chiemo mamita, kichiedo kod dollar cooking oil, kitedo kuon kod mok dollar, kidwalo chapat kod mok dollar. Angomo miya nyisi wechegi nikech dollar yudore dukni duto te mantiere machiegni kodi. Kuom ranyisi kaka mok kuon en mogo matedo yot, en mogo madhigolo ni kuon maler, kuon mamilimili, en mogo madhi mi kuon mabro medi teko kedi bro tiyo godo odiechieng' mangima kaka kawuono ticha de kidwa ni mondo mititije ni matek mondo mi los pesa kuongi nyon kuon mana kitiyo kod mok dollar kai tibro yudo kibro tiyo tije ni makango gik seche mago dhiambo to kati dok dala tiwinjo ka okiol kata matena. Kapo nono ni dwaro chapat mayom, mandas mamita, pancake gika inago. Ajoni ni kanye. Ajoni kanye. Ami livestock nyakwara muge jwanga. Ere ticket revotani. Ka 100 M-Pesa pay bill number 525241. Barikiwa studio. Mi dercha kadwa si. Anya suba. Ka wono inyisa chiro dala ukami pesa. Tinyisa gimidhi nyogo to bed livestock Kabisa. Karach to 50,000 kaber mogik 50,000. Ni karach. Oko nyakara duk. Nyakara kilimes. Gobi no tell. Maunya sea manganga lozo kimolo enda. Awero simba nyiri mami. Parumoso linda wanjala. Iwero endo nyatima ero nyamaro mami. Mama eri mokalo nyasuba. Bondo kanyo. Iwero endo nyatima ero kananga mami. Mama eri mokalo nyasuba. Jahera kibaru chien kane wachako nyamagunga kodi. Mamina gojo yosindo parie. Chakumoso nikuru ganya chornya mwalimu. Jahera kibaru chien kane warado nyamagunga kodi. Mamina gojo yosindo nyasuba. Karumbo chacho na neno mama yarmaro toti. Mami nyono bimuolo nyasuba. Karumbo chacho na
Mano simb nga? Hello? Hello, Lucia? Biro bedo motielore. Biro bedo mondiso kabisa. Biro bedo mopongchut. Iwa nyaji motimona. Biro bedo mopongchut. Biro bedo mondiso